Ere kaka sign language osekonyo sani mar neno ni jogo mantiere kod ng'ol mar winjo kod jogo ma nitiere sawa obedo equal, gibedo kod equal rights ahinya ahinya to e pacho kae gi sani? Sign language ni osekonyogi ahinya ahinya matut nikech sani ging'eyo gik matut matimre e Kenya. Nikech koro sani barrier moro mane iwacho niya ni ng'ane rit monde, sani ginya wuoyo ka ging'e ni gin gi teko, ka ging'e ni information margi nya chopo kama dwarre. Koro barrier moro manitie nitie kanyo, koro wabedo kaka ngas margi mar tero wach. Koro gin ka giwuoyo, wan tijwa en tero wach ne jok ma dwa ni owinji, kata jogo mawinjo bende time nade, duogo koni winjogi. Koro sani sign language osemiyo koro ji oseng'e ni adier jogi bende nya wacho gimoro mawinjre matut. Koro kata in bende iyudo ka ji mang'eny sani osechako embrace somo sign language mondo koro giyud ah, we are part of the community. Diere ko iyudo ka ng'ato kata ka sign dwa to wacho ni eh, tipado lwang'ni koso ipado suna. Ng'ani timo ang'o? Wiyi ringo neko. Koro perception ja koro sani wuok, koro ka gibiro giwacho ni adier kara gini be gini mit. Nikech kata miwuoyo gi sign language iyudo ka ibedo relief, ok iti gi muya mang'eny, koko mang'eny cha bende onge. Ipono iwacho mana ah, we abed kamoro, inya tiyo kata gi lweti kiwacho ni ah, aol gi wuoyo, we atiyo gi lweta koro, koro ah, eh, an adhi dala. To kasewacho ni adhi dala to mano atieko atieka wach. Koro miyo tich mayot, communication barrier cha koro sani onge. Ema dong' mana nyirre matin to wa clear e. Ema ni koro pod ji pok o accept ni adier wane inclusivity mar community mar jok man gi ng'ol mar winjo. Koro sani watemo puonjogi mondo ging'e ni ah, lweta ni kabano kamae ok nyis ni ok anyal wuoyo, lweta ni nya wuoyo. To nyaka sani wanyalo wacho ni lony manyasani.